Onyulo. Magzi. Chalo nade ba? Kwe. Nyula penje gimoro. Kwani in makawuni penja gimoro kwe penji gimoro mondi? Oa penji. Penji ni onyulo sani ka ng'ato duoke e skul. Mano ng'awa mokwongo. Mana duoke e skul. Kata an ema wacho ni kora duoke e skul idhi chul ni pi. Inyalo dhi e klas adi? Ni sani ng'ato dang duoke e skul? Though mana ka in tanyalo yie, but ng'at madhi pimo wiyano to kadwa. Ko wachna, sikul mane? Primary. Primary? Mana an sani dang adowe, mana to ber, mana kono tang'e ba. Mana adhi bede ke limoro klas 8. Nang'o? No, adwa nabeja klas 3. Nikech ok adwa nadok sikul. Klas 3 kanyo be mang'eni penj ni ok nyal ronga. Ni sani adok kaka romne. Oyiena adier? Nyaka yie wiya? Mano ka mano to kara wawa abed ja 8 cha. Sawa, an 8. Tabiro ka sikul mana chieng' sport. Mano to nyaka yiena. An abedo gi jopuonje staff room. Mae gik madwaro mondo ka som kanyo. Kata to kare dog idhi somwa. An ok adwa. Abedo gi jopuonje staff room. An achamo chiemb jopuonj. In fact, achamo chiemb headmaster. Ok apuonj nyithindo, ok penja question sama puonjo. An japuonj kojolo. Anyalo wilora sikul madwaro. To somo bi somo. To dong an japuonj to an nyaka nyathi sikul. Kwani dong iwacho ni atim gima dwaro?